Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kod odiechieng' ka wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wantiere e osiptal, wantiere kod daktari marwa, obonyiso nyinge ni en ng'a, en nyakanye, olonye weche mage kato en bomiyo watwak ma wadhi wuoyo odiechieng' ma kawuono. Machiegni daktari. Erokamano. Aniluonga ni Dr. Angela Makligeyo. Anyagem. An daktari mathiedho tuoche mek cancers. Kawuono wadwa wuoye tuo miluongo ni colon cancer. Erokamano ahinya. Moro kapok wadonje wach mar colon cancer kata cancer mar colon, inyalo nyisowa ni colon en ang'o e fuoni mag dhano ka to tije en ang'o mondo mi kor ka wadonje e tuo mar cancer mar colon. Colon en nyimbich maduong' ma chakore kama nyimbich matin rume to oduong' en gimoro mita 1.5 to ringo kochakre kora chich to dhi nyaka kora cham kuma nyaka koro chowuokie. To tije en tije ariyo mar golo pi ka ng'ato osechiemo ma chiemo oselosore iye koro golo pi ma extra mondo donje i del to golo nyaka chiemo makonyo del miluongo ni nutrients mondo donge i del. To bas ka okonyo mondo modong' machilo miluongo ni waste products mondo sudi nyaka koma koro cho nyalo wuokie. Koro tije en mana mar duoko pi e del, duoko nutrients e del to bas ka igolo cho kuom koro chiemo ma ng'ato ok dhi tiyo godo. Ma en gi tich maduong' mokalo nikech ng'ini seche ma ng'ato chiemo, ng'ato dwaga ni ochiem to mondo mi madini kata chiemo gi odonj e dende mondo mi okonye. Pigni bende onego bed ni dok e del moko mondo mi okonye kato mok tigo tigolo oko. Ma en tich maduong' mokalo mar nyimbichni. Mane tije to jok parga ni en kar del ma important ma tije ng'eny nikech chiemo te ma ng'ato nyaka tigodo e dende. Ka colon nitie gi shida moro amora to koro ok onyal yudo chiemo moromo. Iwacho ni shida moro amora kapok wadonje kansa mar colon, shida mamoko mathoro mako colon kata nyimbicha ma en maduong' to makore gi kama matin rume. Shida mamoko mothoro bedo godo gin kaka mage? Ng'enyne nikech chiemo ka ng'ato chamo to nyalo bedo gi chilo mopogore opogore. Koro gik manyalo ga hinyo nyimbichni en manyawacho ni yamo kata infections. Maparo ni tuo mang'eny ahinya ma ji yudoga e yor mar chiemo no en achni ng'ok kata dieo mabiro nikech ng'ato yudo yamo kata infection ma giyudo e chiemo. Mane mang'eny ga kabisa. Maka beto onego bed ni rite mana kaka fuoni mamoko mag del nikech tije en tich maduong' mokalo. Wadonje to kwa kansa mar nyimbichni. Kansa mar nyimbichni en kansa mar nyimbichi. Inyalo pimonwa mathoth kaka in daktari gimomiyo kata ka entiere pacho ka ong'eny marom nade kata ibodonjonwa matut ipimnwa kako ochal kata kako timo jatuo. Koro kansa mar nyimbichni ong'eny ahinya. Ka wang'iyo cancers te kata Kenya kae kata side mar western koni kama Nyanza be nitie en kansa mar 4 kuom cancers te. Koro en kansa maduong' ahinya ma chando ji mang'eny. To gima timore ga ni en ka nitie kuot. Wanyalo wacho ni kansa en kuot mabiro e nyimbichni maduong' no. Ma ka ng'ato oyudo kansa no to anyalo wacho ni lining kata ring'o ma nitie nyimbichni no kuot to kuot no en kuot madhi piyo piyo. Kuot ma piyo piyo to onge gi control moro amora. Ma nyalo dhi adhiya mbele kamano to ng'ato ok ong'eyo. Koro mane ma wanyalo wacho ni en kansa. Koro nyimbichni no kuot to kuot ma piyo piyo to onge control ma kawaida ma miyoga del ng'ato kik kuodi. Ma iwacho ni nyalo dhi mapiyo piyo mokalo to ng'ato bende samoro ok nyal ng'eyo mak mana samoro kosedhi mang'eny. Dr. Angela, daher mondo mipimnwa ni colon ni kata nyimbichni en gi kidieny achiel mar kansa ni koso gibiro e yore mopogore opogore mag kansa mag colon.
Gin aina mang'eny, nikech wachoga ni kansa nyalo mako kuonde te ma actually e mek del, kaka koro nyimbichni nitie gi lining ma iye no. Koro lining no nyayudo type achiel mar kansa. Bas nitie ring'o mawacho ni muscle. Mano be nyalo kelo type mopogre mar kansa ma iluongo ni sarcoma. Bas kae nitie nyarung'rung' e dhok lichin kanyo ma be konyoga mondo ogol pi. Seche moko be konyo mondo mak infections. Be komako kansa, ka nyarung'rung' omako kansa to ayudo type mar kansa ma waluongo ni lymphoma. Mamako lining cha iluongo ni adenocarcinoma. Bas nikech nyimbichni be konyo gi digestion, rego chiemo. Koro nitie glands moko kanyo ma be golo chemicals ma rego chiemo. Mago be nyalo yudo kansa. Iluongo ni neuroendocrine. Koro ng'enyne gin types 4 ni kansa manyalo mako nyimbichni. Ng'enyne wacha ni colon cancer to gipogre ma ng'enyne gin 4 go. Ma kawuono wawuoye mane, koso kawuono wabomulo matin ma. Wadhi wuoye, waketo maino e mane? Mar lining ni? Mar lining no. Actually, ka nitie ji 10 mayudo kansa, at least 8 ng'enygi bo yudo kansa mar lining no miluongo ni colon adenocarcinoma. Koro ka ng'ato yudo kansa to ng'enyne en ga mano mar lining no. Ang'o miparo no ng'eny, Dr. Angela? Nikech kanye ma anyacho ni chilo mora mora modonje del, manyalo kelo kuot moro ma eventually nyalo lokre kansa, kanye ma chakrega. Nikech mane contact mokwongo, kanye ma gimora mora mako mokwongo. Koro kanye momiyo kansa no ema ng'eny moingo moko go. Nikech kanye ma gik moko mako mokwongo, chope mokwongo, lining no. Obed chiemo, obed pi, iketo gimoro mok kare dendi, samoro ichamo gik ma ok winjre gi dendi kanyo, e kama odhi chako godo manyiso ni entiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruok. Dr. Angela Mori nyalo pimonwa jogo mathoro bedo kata mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod kansa ni mar nyimbich. Gin jok mage? Gin jodongo, gin joma mine, gin nyithindo, gin joma chuo koso, to nikech ang'o? Koro kansa, actually cancers te ng'enyne biro gi higni. Koro ka ng'ato dongo to higni ne medore, to ineno ka inyayudo ka koro kansa nyalo make moingo nyathi matin. Koro actually ka higni medore, mano nyalo miyo ng'ato yudo kansa mayot. Jarateng', achoga ni ng'ato los marateng' e piny to tuoche mang'eny mako gi. Koro ng'at marateng' cancers gi ng'eny moingo jok ma wazungu. Jok ma oae familia, ka jonyuol gi nitiega gi kansa mora mora, type mora mora mar kansa mosemako ng'ata e nyuola mar ng'ato, inyado ni ginyalo yudo kansa mayot kata mar colon no. Bas nitie jomoko bende makro kansa mar nyimbichni no ema nie family margi. Koro gin gi chance mar yudo kansa no moingo ng'at ma onge gi kansa mar colon e anyuola gi. Jok ma nitie gi kuot moko mar nyimbichni, to kuot no ok en cancerous. Nitie kech nyalo yudo ka nyimbichni okuot to en kansa mano madongo ma onge gi control no. Kata kuot moro ma wacho ni en benign mok en cancerous. To ka gi hinyo mako ng'ata ahinya, to gin be ginyalo lokre kansa. Koro jok mosebedo gi tuo miluongo ni polyps, gin be gintie gi risk mar yudo kansa. Koro mago to gik moko ma ng'ato nitie godo ma onge giminyalo loko kanyo, makia maka nikech gigo nitie kuomi. Lakini nitie moko ma biro nikech kaka wadak. Koro achoga ni ka ng'ato chiemo, to chiemo mochamo go ok gin chiemo maler. Be gin chiemo mobedo manufactured kata mobedo processed. Yudo ni tuo mar kansa no nyalo mako gin. Kaka wacho ni chiemo go te madonje e dhok lichin, donje nyimbichni, to gin ema ginyalo hinyo nyimbichni. Mar ariyo en ng'at ma chwe ahinya. Sana ka ng'ato chwe to mafuta ng'enye iye kae. Kich mafuta no mako dhok lichin, koro dhok lichin ok nyal sudo kaka sudo ga mapile pile. Jok ma ok tim
exercise. Ka idak lakini beta onge tich mitiyo. Koro yudo ni remo ok sud maber, to remo ka sudoga maber to konyo luoko del. Koro chilo madonje del nyalo wuok mayot e del. Koro ng'at mok tim exercise be nyalo yudo kansa no mayot. Jok mamadho kong'o, kech kong'o bende nitie gi chemicals mahinyo lining mar nyimbichni. Jok mamadho ndawa bende nyalo yudo. Bas nitie tuoche moko bende makelo kuot mar nyimbichni mar lining no. Achiel kuom giluongo ni inflammatory bowel disease. Koro gin types moko kanyo matek ma ng'ato nyalo dak godo aming'a, to ka ok othiedhe mochango to nyalo yudo kansa. Tuoche kaka mek sukari, jok manitie gi diabetes, tuo mar sukari be nyalo yudo kansa no. Ma en kansa ma nyalo mako ji mang'eny mokalo, nikech kwang'iyo gik ma ipimonwa gi Dr. Angela, iyudo ni family ok idhi yiero ni family ni chal nade, ok ing'eyo gima notimore kata ni dau, samoro ne nitiere kod kidieny mar kansa to moro nok ung'eyo ni en ma kaito bende iwacho ni jorotenge kanya bro duoge mana matin, nitie katika ni in gi pien del marateng' kamara kama, nitiere kod thuolo mamalo, kaka wadak, kaka wachiemo, ratil mamalo mar del, tuo mar sukari, diabetes, ma bende thothne medorega kaka ng'ato medo bet mang'ongo, nikech tito en gima nitiere, dhano te nyaka bed madongo e point moro e ngimagi. Mulna kar jorotenge ka nikech kaka mar kong'o ipimona odhi ketho lining, ndawa bende thothne ketho cells kata leche mag remo mar lining, koro nyalo miyo ng'ato bedo kod chandruok e lining. Kaito weche mag mo, ratil mamalo mar del bende ipimonwa, polyps bende ipimonwa. Pimna mana matin theory ni kaka daktari, wach mar jogo mantiere kod jorotenge kaka wan. Anya wacho ni na ng'enyne kaka wadak piny makoni ni, bakoro nitie anya luonge ni genetic problems. Achoga ni genetics no en kaka gima loso del, en kama tine i del kucho, mamiyo wabedo gi anya wacho ni lokruok moko e genes mar jarateng', to lokruok mantie genes go gin mamiyo ng'ato koro bedo gi damages moko e dendgi, mamiyo gibedo gi tuoche moko mek kansa. Koro ng'enyne en genetic makeup mar jarateng' mamiyo del nyalo kethre ahinya. Kaka wadak, pod atemo paro kaka wadak, kaka jorotenge koni, ok ang'eyo Dr. Angela, en wani koro mano buk wanyal control nikech ne wayudore kaka jorotenge, to gima ng'ato nyalo time onge. Kaka wawuoyo ni nenore ni en kansa ma bende nyalo mako ji mang'eny mokalo. In kaka laktar, thothne neno ji maromo nade e iye kaka biro kod kidieny ni mar kansa kata ranyisi machal kod mar kansa ni? Ji mang'eny manitie gi kansa mar nyimbichni, achni kaka clinic kae, anya wacho ni maybe kansa mar thuno, gi kansa mar yo mar nyuol milongo ni cervix, bas mar adek en kor kansa mar colon no. Koro ng'eny kabisa, to kaka nawacho ni jorateng' ma bende nitie gi risk no, yudo ni wan wayude kapod ji tindo. Ngeni kacho ni ka higni medore to kansa no biro mayot, lakini awacho ni Kenya kae kata Afrika ng'eny jok mayude kata mwaneno kae gin jok matindo. Nitie kata moko mwaneno to pok ochopo kata higni 30, moko nyithindo pok ochopo kata higni 20, moko be pok ochopo kata higni 40. Koro ng'enyne ji neno ga no nyalo biro kisechopo higni 50 kadhi malo, lakini korwa koni to ng'eny to mako joma tindo. Utimo nonro mondo mi watem ng'ane ni en ang'o matimore koso? No mane challenge ma wantie godo Kenya ni kansa medore. Chono wacho ni maybe okomedre ni mashinde makoro nitie, koro wayudo mayot ni ng'ato nitie gi kansa, koro ng'ere moingo nikech technology omedore. Lakini kwang'iyo kata pim ming'iyo ni kansa romo nade Kenya kae, osiko kodhi malo, ineno ka numbers go dhi malo. To kata odhi malo kamano, acho ni kaka Afrika kae kata Kenya kae ok watim ga
research moro manyalo nyisowa ni tang'o ma miyo kansa medore sani. Koro kwang'eyo kabisa. So pod watiyo mana gi knowledge moro moa kuom pinje ma oko go. Koro pok wapimo, lakini theory manyalo wacho ni ng'enyne en chiemo. Kaka nawacho ni colon moro michamo, kod oler kod ochido, kod en gi poison moro, gite gidonje iye kucho. To ng'enyne kidhi losruok maber, inyalo golo chiemo ei maber, maonge ni chiemo dak ei ahinya, tuoche miluongo ni constipation. Maybe yot mondo chilogo wuog piyo. Lakini ng'eny ji diet mwachamo budhe ich. Koro kore diet no be nitie gi chilo moko, nyalo affect ma michilogo ohiny, dhok lichin. Erokamano ahinya. Mano Dr. Angela en oncologist, en laktar ma olony e weche mag thiedho kidienje mopogore opogore mag kansa. Kawuono waketo maino e kansa mar nyimbich. Iwinjo kaka opimonwa oganda wa mar jorotenge kama othoro bede mang'eny. Tok joma dongo kende nyaka joma tindo. Idak nade, imadho kong'o, imadho ndawa. Intiere kod ratil mamalo mar del. Intiere kod tuo mar sukari kata mar diabetes. Intiere kod seche ma ichamo chiemo ma obedo processed ahinya kata mokale machine ahinya. Magi duto te nyalo miyi thuolo mar gamo kidienje ni mar kansa. Yena wakaw thuolo mana matin wayue ka waduogo to wang'eyo ni po nono ni intiere kod thieth kata ikale thieth medical condition mora mora bende inyalo bedo kod thuolo mar gamo kansa ni. To kineno ranyisi mage tinyalo chich ni intiere kod kansa ni. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chini mama charusin. Ako mama chaga ngwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route, or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Sarap, mahalo pa dunian nga. Ngano mo biro? Itendo Simoro TV ngata kini TV odni nikech ung'eni nera okwero koko mawuoge TV maka poni obo winjo koko no obo goigo kwajo ma yie Nyasacha nyaka wabed gi lweny e odni dawe waya chunyi kik chandri anabolo so gimora mora ibo tima ng'ong'isa. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wantiere kod Dr. Angela. Nokonyisowa ni kama wantiere ni en kanye kata kama nobonyisowa kaka wamedo sudo e chenro ni. Daktari, ne wang'iyo kacha gigo manyalo keto ng'ato at risk kata thuolo mar bedo kod kidienje ni mar kansa. Bende wantiere kod medical conditions kata tuoche mamoko kata thieth ma ng'ato kale manyalo miyo ng'ato bedo kod thuolo mamalo mar bedo kod kidienje ni mar kansa. Moko to nitie manase wacho kaka tuo mar sukari miluongo ni diabetes. Mano en tuo ma bende ng'eny ahinya Kenya kae kata e piny kae. Koro ng'ata mantie gi tuo mar kansa nyalo yudo tuo mar diabetes, nyalo yudo
kansa mar nyimbich nie. Ndawacho ga ni jok ma ong'ere kamano nego bed ni chako pimre chon. To moro kendo manyalo kelo banacho ni kanitie kuot mawacho ga ni gin binen kaka mar polyps mano bende medo risk mar yudo kansa. Bas kai jok manitie gi general problem iluongo ni inflammatory bowel disease mano mana kuot moro ma affect lining mar nyimbichni be nyalo yudo. Koro nitie jok moko mosethiedh cancers moko chon. Ng'ata mosethiedh gi chemotherapy e kansa moro amora mopogre kata gi mar colon no. Yudo ka nyalo yudo kansa mar colon mayot. Kech yien go thiedho kansa to seche moko gin be ginyalo kelo kansa. Jok mosethiedh gi radiotherapy. Radiotherapy be en weng'o mitimo ne cancers mang'eny ahinya e del. Koro ng'ata mosethiedh gi radiotherapy sana ka notimne radiotherapy kata weng'o no e side mar kore kata mar iye kata mar nungone bende risk ne mar yudo kansa mar colon be ni malo. Koro nyalo biro gi tuoche kaka mawachogo to nyalo biro gi thieth mawachogo. Mori mulno mana matin ka chemotherapy en mar thiedho kansa, radio bende mar thiedho, to chopo ga nade makoro lok makoro onyalo chako kelo kata trigger kansa machielo. Pimno mana matin. Koro nikech thieth mar chemotherapy kata mar radiotherapy gima ginyalo timo ni ginyalo hinyo genes. Genes koro nyalo pimo na ruth iluongo gi nang'o gi dholuo. Mana kaka ni sewacho ni gin nyinyo matindo maloso dhano, kaka ni pimo na mokwongo kani wacho ni wakacha ni ong'enye gi Jo-Afrika kotendre kod genes wa kaka oganda Jo-Afrika. Koro mago nyalo iyudo ni chemotherapy hinyo genes go, radiotherapy be hinyo genes go. Koro seche mothiedhi to inyalo kata chango kansa mithiedhi no. To hinyruok motimre genes go dong kanyo. To gimedore, ok ni gimedore kendgi, nikech pile kidak to genes nigo bende bedo moti mana kaka del be bedo moti. Koro kichako ni ne gihinyore nikech nothiedhi to kaseche dhi mbele, higni ni dhi mbele to gimedo hinyore nikech nitie gik mang'eny ahinya ma obedo exposed to e del. Koro gimedore, damages go medore, nyaka chieng' moro kendo ginyalo kelo ni kansa moro ma pok ni bet godo. Koro mane kaka gimedo kansa bende. Koro gikel kansa sano kao higni. Apa ni mano wabogo mbaka matin kosetieko chenro ni mondo mi med pimo ne oganda gi maber nikech aneno ka gimbe gichiko itgi gidwa ni mondo mi gimed ng'eyo wachno maber. Dr. Angela, pimno ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chichi ni nitiere kod kansa mar nyimbich. Ni wacho ni wakacha nitiere gik moko manyalo timore mang'eny e del, ten mana nyaka wabede ga kod ranyisi ma kaka in daktari to ibro neno ni ma ne timo ng'ato. Koro thuolo nyalo bedo ni ma en kansa mar nyimbich. Koro ng'eny kansa ok inyal ng'eyo piyo. Bemomiyo ji mang'eny biro ka kansa gi osemedore kabisa. Kech kansa nyalo dak e del kata higni 10 kata higni 20 ka onge gimiwinje e dendi. Koro nitie gik moko matindo ma ka ng'ato chiko ite dende to ng'ere maber, onyalo ng'eyo ka kansa bibi chakore to tek seche moko. Koro ng'enyne en olo, kech ng'ato nyalo winjo mana ko ol to onge gimoro kendo mowinjo. Winjo mana ka ok onyal tiyo tijene kaka notiyo ga chon. Seche moko nyalo yudo ni remo dhi piny. To gimomiyo remo dhi piny ok ong'ere. Ka ng'ato dhi osiptal pimo ne remo maluongo ni blood count, tiyudo ka rembe odok piny. Nikech ng'enyne ka nitie kansa e nyimbichni to ng'ato chwero remo matin ba mos kamokuot no. Koro maybe onge gimiwinjo e dendi to nikech remo lal ni mos. Ka ng'ato pimo remi to no ka rembi ni piny. Koro ariyo ga paro ni gin ga gik manyalo timore ma mos kuom higni mang'eny to kata dakteche kidhi neno gi to ginyal nyisi nang'o madhi kodi mbele, nyisi na ni rembi ni piny medo ni remo. Kati cham chiemo mamedo remo, imad beetroot gi kainago. Mago. To seche go tuo dhi mbele. Koro ka tuo dongo, kamokuot no dhi medore, nyado ni koro ng'ato iye chako rame, nikech koro kamokuot no diyo gik mang'eny.
To again ka irami to inyalo ni onge ng'ama ng'eyo nang'o matimi. Thiedho ji mang'eny ulcers nikech giwacho ni yarama kae. Bas kae kodhi mbele kendo to koro nyalo yudo ka nitie kama okuot. Ma ng'ato nyalo dhi osiptal kendo manyis daktari ni iye okuot kae, ka iye rama to kuot. Nikech koro osedongo. Bas kodhi mbele kamano to kata gik ma kaka koro diep nyalo donje. Kata iyudo ka ng'ato moko koro kodhi chuo nikech kama okuot no osedino. Nyimbichni koro losruok ok nyal kalo. Mage ng'eny gi ma ng'ato nyalo winjo. Dr. Angela Muri pimno mana matin nono seche ma ng'ato ntiere kod ich mofundore ok onyal dhi oko kaka yande no dhi oko chona ni pimonwa kacha bende kiwacho ni ber ka ng'ato chiko ite ne dende del wuoyo ga gi ng'ato ntiere gima ka dendi timo to nyisi wuoyo kodi ber ka wachiko itwa ne del onego bed ni ng'ato dhi oko marom nade kata machal nade e odiechieng' ma kapono ni neno ka frequency ni change tinyalo chako chich ni nyaka bedi ntiere gimoro maka to kichaki teno gima moko gi tinyalo chich ni gimoro to koro ok ber ka kata matin ka ber ahinya to pile ng'ato nego dhi losruok didek kech ng'eny ne wachiemo diriyo kata didek koro mane manyalo wacho ni en normal kapo ni dhi di ng'eny moingo didek to sana dhi to en diep mano nego ng'e ni gimoro ok dhi maber e dendi kanyo nikech nyiso ni dhoklichin ok ti tije mar golo pi e del koro nyisi ni dhoklichin nitie gi shida kata kok en kansa no to nitie shida moro kanyo ma mone tiyo tije to nikech del opogre ga inyalo yudo ni losruok nyalo mok e del mana nikech dhoklichin ok sud maber to wacho ga ni karach ahinya to losruok kik budhe dendi moingo ndalo adek koro machasa wacho ni onego bed ni wadhi pile didek nyalo ga wacho ni kik ng'ato bed gi wasi ka ndalo ariyo adek pok okalo kapok odhi echo lakini bang' ndalo adek to mano koro wacho ni yo moko kabisa mano koro tuo mar constipation no nitie mano koro ena problem onego bed ni ng'ato luwo kata odhi neno daktari kata temo ng'e nang'o marach e dende koro konego kal ndalo adek kabeto kone okal dala dek ma samoro ka ng'ato iwinjo ni complain ni osetieko juma kapok odhi oko maduong' mano chandruok ma be onego at least odhi ong'i nang'o matimo dende kata kidiewo be nyalo diewo nikech nitie yamo moro e system to kobudho moingo kata jumbe 2 be ok onego iling godo sana ka higni medore lakini acho ni e pinywa ma koni mar joratin kata jok matindo be sani yudo tuoche gi koro ng'ata ma diewa ming'a moingo jumbe 2 kata imoko to siko ka moko mano nego bed ni at least dhi neno daktari En Dr. Angela en laktar molony e weche mag thiedho kansa mopogore opogore. Iwinjo ka kolero nwa kacha ni kaber to negi chik iti ni dendi, del wuoyo. Ka del wuoyo to chik iti. Seche michiko iti no, inyalo kawo okang' makare monego beni kawo. Samoro onyalo wuoyo to kichiko iti, kaeto gimano onego beni konyo, ok dhi konye seche mowinjore ang' nokel ni chandruok mopogore opogore. Dr. Angela ng'ato biro iri. Onyisi kacha ni nitiere kod chandruok mopogore opogore, kaka ni pimonwa kacha ochopo kama koro icho kuot to lit, kaka ne wacho cha moro iyo moko, entiere kod chandruoge gi duto te. In kaka daktari chich ni nyaka bedi ni entiere kod kata kansa mar nyimbich, mane wawacho ni thoth ne wawacho ga kata usenyisowa e penj laktar kani nyaka tim diagnosis ma wachi mapim ni maa en kansa mar nyimbich. Kapoko tim diagnosis to kinyalo wachi, inyalo mana assume, inyalo mana gaze to nyaka tim diagnosis koki biro golo wach ni maa en kansa. Utimo ga nang'o diagnosis mar kansa mar nyimbich? Ka jatuo biro to gima duong' kabisa ni nyaka iwuo gi jatuo. Nikech itemo ng'eyo ni to tuo ne ni no chakre nade manyako chopo kuma sani obiro iri. Koro nyaka iwuo gi jatuo mondo item winjo kaka tuo ne no biro, nikech gik ma jatuo nyisi te kama kaka ne gichakore ma gichopo kama koro jatuo ni mbele ni kanyo gite gikonyo, nikech ok idwa timo test mang'eny kata chak nyiso ng'ato ni nyalo bedo kansa to pok iwinjo wachne. Bas nyaka ipim jatuo no, mipimi yeno maber gi kuonde moko modong' monyisi ni chande, kich mano be nyalo konyo wa mondo wang'e ka tuo mar kansa nyalo bet kanyo.
Koro bang' mano to pim mayot ma bebe chok tek ahinya inyalo pimo cho. Eka nawacho ni ng'enyne ka ng'ato nitie gi kansa mar nyimbichni to nitie ka remo chwer ga matin kech nitie kama okuot e nyimbichni kanyo. Koro nitie pim manyalo nyisi ni nitie remo e cho kata ka jatuo pok oneno ga remo moro amora e cho nikech seche moko ng'ato biro mana ka gineno remo to ng'enyne remo no ni tin ga ma ok inyal neno. Koro nitie pim manyalo nyiso ni nitie remo moko matin tin mopondo e losruok. Koro mano pim mayot pimo kabisa bebe chok ni malo. Bas nitie nyaka pim mek remo waluongo ga ni tumor markers. Ginto gitiyo kod gibe marach nikech sani ng'ato wacho ni aparo nyalo bedo gi kansa osewuok odhi e laboratory pimo tumor marker. Lakini ginto gikonyowa mondo wang'e ni chances mar kansa ni malo, lakini ok onyal nyisi ni ng'ato nitie gi kansa. Ka pimno pime to wayudo ka tumor marker no ni malo mar colon cancer. To nyaka idhi mbele gi pim moko ma confirm, ok nyal tiyo gi mano kende. Koro mondo koro diagnosis oyudre kabisa, ariyo mawacho go gina ma indicators manyalo wacho ni wanyalo chomo koni. Yes. Koro mondo kansa oyudre mang'ere kabisa nyaka tim pim luongo ni endoscopy kata colonoscopy ma iluoko ga nyimbichni, imiyo yath maluoko magol losruok te nyimbich. Bas kae itiyo gi tube ma isoyo through yo mar cho nyaka e nyimbichni mondo ng'i ka nitie kama okuot. Gitiyo gi video moro, en tube mobedo connected e video, koro nyalo neno nyimbichni iye kuro ka nitie kamoro amora mokuot. To kosenere tigolo ring'o kama okuot no. Kata ka onge kuma okuot nikech kansa nyalo bet e nyimbichni to pod en kansa ma ka chakore. Koro inyalo ni onge kama okuot lakini inyalo nitie kama kwar machala dhula. Koro kamoro amora ma daktari oneno ka ok normal to gigolo ring'o mitere lab. To wacho ga ni ring'o no nyaka duogi ma confirm ni gimogol no en kansa. Ka ng'ato nyalo wacho ni jatuo nigi kansa. Kokogolo to pod nyaka idhi mbele gi pim. Pod pim go nyaka nuo, especially ka ng'ato pod tuore nyaka inuo anuoya ma nyaka chieng' moro ring'o confirm. Pim moro minyalo pimo kendo en mar CT scan. Aparo ni ng'enyne yokorwa koni sana osiptende matindo gionge gi CT scan. Koro gitiyo gi ultrasound, lakini the test monego bed ni ber kabisa en mar CT scan. Mane ma ok nyal miss. Ka nitie kuot kata kuot matin ma kachakore CT scan nyalo yudo. Ka ng'ato dhi osiptal motimne ultrasound nyaka nyise ni onge shida moyudore modok dala wach komor ni ok otuo. Koro nyaka picha miluongo ni CT scan no. Koro ariyogo ma luongo ni endoscopy kata colonoscopy gi CT scan mantie gi tekruok mamalo manyalo yudo kansa mar colon. Iwacho ni samoro bende inyalo tim endoscopy to yud kama okuot, yudo mana kama olokore. Ni pimo no kata ni thothne en lining ema kuot. Manyiso ni ok obi gi kuot no kende. Onyalo biro kata yo machielo ma olokore aloka manyiso ni nitie gimoro mok ber to ok ochuno ni nyaka okuodi. Oro nyalo kuot manyiso bende ni gimoro ok ber. Nyalo kata bedo adhola kaka na wacho. Nyalo bedo ni lining no lokore, maybe rangine molokore. Hech kawaida en ga na pinkish. Nyalo lokore makoro kwara nikech kanyo koro nitie gi shida, lakini ok okuot moro ma inyalo wacho ni koro en obvious. Nenore anena ni makro kansa. Koro nyaka daktari bed very keen. Mondo gola ring'o kamoro amora ma ok nenre ma normal. Lere maber mokalo. Ng'ato kik wach ne ng'ato ni nitie kod kansa nyaka tim test ariyo gi CT scan kachiel kod endoscopy colonoscopy. Ema mondo mi confirm ni en kansa. Tawinjo kwacho kamoro kanyo bende ni inyalo nuo kendo inuoyo ma chieng' moro manyiso ni nyalo pondo ma inyalo tim gini to koyudre. Nyalo pondo ma iluoko ma pim to ok yudre. Seche moko ipimo kata diriyo kata didek. Inyang'iyo jatuo, isewuoyo gi jatuo, ineno ni jatuo ni nitie gi shida. Nikech wacho ga ka wacho ni del nyiso ga ji, del wuoyo. Koro jatuo sepimo ni gik moko te ma jatuo pimo ni neno ni shida ne ni iye kanyo to nitie nyimbichni. Tipimo to ok yudre.
seche moko achopo ga level ma wawacho ni jatuo karo tera yengo mondo gol kama nitie gi chandruok nikech inyalo pimo gigo te to pod tuo pondo ok yudre. Koro gima ber ni mondo ng'ato ong'e ni kapo ni ituo to opimi kata mokwongo to nyisi ni onge gimo yudore, kik idog dala ni ling ni onge gimo yudore abera nikech ji morga ka onyisi gi ni onge tuo. Ber mondo iendelea gi hospital gi pim bende nyaka chieng' moro yud tuo no nikech ko yude chon e kinyalo thiedhe. Kopondo moyude moleo to koro rach. Iwacho gimoro kanyo ni eka inyalo thiedhi, tiende ni en kidieny mar kansa minyalo ga thiedhi. Penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Chikiti ne dendi, del wuoyo. Waka wuoyo ka waduogo to wang'eyo ni inyalo thiedhe tithiedhe nang'o. Thieth kawo thuolo machal nade. To bende inyalo igeng'e nang'o kik isude. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#. Weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Na mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. You know what time it is. The name is Nico Thiambo. Catch me on the Hot Drive on Hot 96, 4 to 7 p.m. weekdays for Afro beats and good vibes. Yeah, boy. Hot 96. Ma an abongo jakabwana kaka ung'eyo. Mondo mi yud thuma mar Promise of Love kaka sikiza ti. Idio *860*416#. Ramogi TV e od jothum duto. Jopuonj ok ne yaw sikul tarik 26 ma sa 6 motieno ma tarik 25 japuonj osechako ng'anyo. Riwruok jopuonj mar NAT bende olando chako ng'anyo margi tarik 26 dweni tok lendo mar Kuppet nyoro gino madhi ng'iko chenro mar somo e tam mar 3. Moko kuom jod bura ma Kaluo wacho ni ogibi dhi nyime kwedo sirikal ma nyithindgi tiye. Awagombo ni kaber kapok bedo maber kaka jorachuony wa promote secretary mane omu party mane tiyo kaka diswanga maber ni Mheshimiwa Were Ong'ondo Jakowaro mondo bed the chairman mar county. Jotelo mawuok rachuonyo siro jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were bedo jakom ODM e county ma Homa Bay. Machiegni kendo wantiere kod Dr. Angela wang'eyo kansa mar nyimbich. Onyalo pondo, inyalo go picha, inyalo tim gimoro amora to pondo ok oyudre, to jatuo to winjo ka entiere kod chandruok. Daktari setimo diagnosis. Wang'iye ne weche mag thieth miyudo ni ma aten kansa mar nyimbich. Thothne utiyoga kod yore mag thieth mondo miyo thiedhe nikech kani pok wadhi e yore ni wacho ni inyalo thiedhe. Inyalo thiedhe. Mochang chuth. Mochang chuth. In fact, colon cancer mar nyimbich en aina mar kansa ma kaka nawacho ni nitie kansa ka nyalo dak e dendi mabudhi higni mang'eny. Koro ma en type moro ma ochakre ma mos onyalo kata kawo higni 20 kapok odongo moyudre maber to ne natie dendi kanyo.
Koro wacho ga ni ka ng'ato opime chon, kichako winjo kaka dendi opogre, moyude chon, tinyalo yang'e, tiyang'a yang'a kama okuotno, kata kama oyudore ka nitie lokruokno. Mayeng'ono roma nyalo gole te mochangi ma thieth rum kanyo. To mano actually thieth mayot. Ji oluoro ga yeng'o, lakini mano e thieth mayot moingo moko madhi wuoyo e wigi. Nikech kose yang'i mong'ad kama tuono mochango ruma kamano, to mano nyalo mana timre jok manitie gi stage 1 kata stage 2. Ma tuo na wacho ni pod ena e nyimbichni kanyo, pok owuok oko, pok odonjo nyarung'rung'. Mano wacho ni stage 1 kata stage 2, ma pod odak e nyimbichni kanyo. Koro mano yeng'o roma, ma be onge chemotherapy, onge radiotherapy moro amora ma ng'ato dhiye. To method no nitie, kata Kisumu kae, wantie gi dakteche ma yeng'o maber, ging'eyo. Ichacho ga ni yeng'o mar kansa opogre gi yeng'o mar tuoche moko. Ng'ato yang'i nikech nitie gi kansa, en yeng'o ma very, wacho ni en radical. Igolo gik mang'eny, igolo kama tuono. Gi kuonde te ma nitie but dhok lichin kanyo, nyimbichni kanyo, iyang'o gi te, igolo kuonde mang'eny. Koro ok ni nyalo dhi adhiya ir daktari moro amora, nyaka idhi ir daktari mosomo yeng'o, bas osomo kansa. Koro ng'eyo gik monego gol te. Ma kogolo maber to changa. Omiyo yudo kansa chon ber, nikech thieth tin to chango be jatuo chango. Koro kapo ni ng'ato obudho gi tuo, ma tuono oa e dhok lichin odonjo e nyarung'rung', mano koro wacho ni en e stage 3. Koro stage 3 no, mondo daktari oyang'i magol tuono te gi yeng'o kende tek. Koro ng'enyne wacho ni ng'ama osechopo e stage 3 okuongo bi mondo miye yien miluongo ni chemotherapy. Koro mago ng'ato biro tichuoye, en yath michuoyo, nikech seche moko kacho ni chemotherapy ng'ato biro e osiptal kowe no donjo e machine, itime gimoro, nitie procedure. En yath michuoyo e ler. To yien go gi ng'eny, pas gin yien mang'eny, bas ichuoyo gi di ng'eny. Ng'enyne ng'ato dwa ni mondo ng'ato bi mondo chuone sindene kata sessions 12. Mane kotieko gi te. Koro kosechuone sindene go to miyo koro kuonde mokuot go dok chien. Ok nyal chango. Duoke aduoka chien, kata kama nokuot no dok chien. Mondo koro daktari ma yeng'o bed gi thuolo mar yang'e maber mondo gol tuono te. Koro stage 3 no be nyala chango, nikech yath duoke chien, bas ka jayeng'o yang'e magole te. Kobudho moingo kanyo, to ae nyarung'rung', onya donjo e organs moko, onya donjo e chuny, onya donjo e obo, onya donjo e choke, onya kata chopo nyaka e obwongo. Koro mano stage ma mogik, ma ok nyal thiedh machangi, nikech kata kimiyo ng'ato yath, to nyalo mana dok chien, lakini ok onyal rumo. Gima nyalo thiedho kansa marum kabisa en yeng'o. Koro ng'ata mosekalo stage 3, mana yath kende minyalo miye, nikech ok nyal yang'o obwongo, michak yang'o obo, michak yang' chuny, michak yang' nyarung'rung'. Mane golo del te. Yang'o dendi mitieko te. To yath kende to ok nyal change. Yath nyalo mana duoke chien. Bas mogik en radiotherapy. Radiotherapy no en weng'o. Otetia gi taya. Anyiso ga ji ni ok ni, kech ji wacho ga oko kucho ni oi kech tidhi wang'i, to koro dendi koro wang' te. En mach. Winjo rem, to onge ga rem. En kaka taya ma bedo directed kama nitie gi tuono. To ng'enyne dhok lichin, mana side mogik miluongo ni rectum, minyalo timne weng'o, nikech omakore ok osudi. To seche miweng'o ok idwa ni mondo kami wang'ono osik ka sudo, nikech kosudo to inyalo wang'o kuonde ma ok tuo. Dhok lichin, nyimbichni makoni to sudo, onge gimomako gi motegno. Koro gino ok nyal wang'gi, inyalo mana wang' koni, komogik makoni ma rectum no. Manyiso ni mondo mi yang'e ma owuog duto te mathiedhe duto te, nyaka yude seche machon kapok odhi ahinya, kapok ochopo e nyarung'rung', pok ochopo e obo, pok odhi kuonde mopogore. Mulna wach mar screening kata mar fwenye chon, nikech ni wacho onyalo kata tieko higni 20 ka ng'ato ok ong'eyo ni entiere kode. Koro ng'ato nyalo fwenye chon nade, Dr. Angela?
Koro fwenyo kansa chon miluongo ni screening onego bed ni en gima ng'ato timo ka ok otuo. Ok inyal wacho ni dhi screening ka tayari iwinjo ka nitie shida moro amora e dendi. Mano iluongo mana ni testing mondo diagnosis oyudre. Koro ng'ata madhi maber maonge gima owinjo e dende ema nyalo fwenyo kansa chon. Be wanyalo oro mondo tim screening. Koro kaka ng'ato riti nobiro osiptal sama otuo, seche go ok nyal tim ni screening. In fact, seche maber kabisa, kachacho ni ng'eny kansa biro ka ng'ato higni ne medore. Kisechopo higni 45 kadhi malo, kata ka onge gimoro amora miwinjo, onego tim screening. To kapod itin moingo higni 45, to nitie ji anyuola ni moseyudo kansa. Tichako chon, ok rit nyaka higni 45. Inya kata chako seche ma ing'eyo ni familia ni nitie ng'ata anyuola ni manitie gi kansa. To pim inyalo pim, kaka nawacho ni nitie moko mayot, kaka mar pimo cho. Nikech cho inyalo pim mondo ng'i ka nitie remo moko moponde iye kanyo. To pesa mipimo godo manok ni malo. To pim go be gintie, kata Kisumu kae gintie inyalo timgi. To gi tima makas go be ng'ato nyalo timo. To koro kiyudo ka tima makano ni malo, kata kiyudo remo mopondo e icho, eka koro idhi colonoscopy. Colonoscopy ema koro final. Dr. Njeli pimo no yore pogore mag thieth, wang'iyo kacha yeng'o, wamulo kacha kemo matin, wamulo kacha radiotherapy matin. Daher mondo mi ipimnwa ni seche ma ng'ato timne yeng'o, ere kaka jatuo nego beni ritore, ere kaka ng'ato bed ni timo seche ma itimo ne chemotherapy, nikech thoth ne chemotherapy nitiere ga kod side effects mang'eny mokalo, kata mana radio nitiere ga kod side effects mang'eny mokalo. Ere kaka ng'ato nyalo manage gigi to pod odhi nyime gi thieth? Mori wanyalo chako kod side effects ka wang'i kaka wanyalo manage side effects. So ng'eny ne yeng'o, wachak gi yeng'o, okel ga shida mang'eny. Anya wacho ni koyangi giminya winjo mang'eny kabisa seche moyangi no en rem, kapod irito ne mondo kama oyang no changi. To rem ng'eny of course daktari bo mi yath maduoko rem chien. Mar ariyo en ni nikech kama oyang no koro onge gi pien moume. Koro yot kabisa mondo infection odonjie. Ma kodonjo kanyo to nyalo kelo shida mang'eny, nikech tutu nyalo donjo nyaka e dhok lichin. Koro rito kama oyang no, gineno daktari motimo yeng'o no mondo hakikisha ni kanyo luoko maler, mapuonj jatuo nyaka kaka onego bed ni oluoko kanyo mondo kik oyud infection moro amora. To kariyogo obedo control ma ichango kuom yeng'o. Yani kata koyangi, nikech ng'enyne koyangi tigolo nus mar nyimbichni. Kaponi oyud ni kansa no nitie korachich, to gigolo nus mar nyimbijno te. Kaeto ichome koso time nade Dr. Angela? Ichomo. Gichomo komodong chande gi kuma oyangni. Iywayo tituang'o. Iywayo. To kaponi kansa no yude koracham, be gigolo ma nus makoni. Koro ken ga ni yeng'o moro ma yanga kama oyudo kokuot no, gigolo nus ne te. Kech kansa nitie ga gi tabia ni okuot kamoro achiel, lakini osedhi mabor. Donjo to ok inyal neno gi nikech gitindo tindo. Koro nyaka igol agola, kidwa gole te maber nyaka igol nus mar dhok lichin. Kech kata remo ma donjo e dhok lichin side ma koracham oa kamoro achiel. Koro kosedonjo e remo, ting'eni wacho ni side no te, kata ka okuot kamoro achiel, side no te wacho ni en affected, nikech blood supply no en achiel. Lakini wacho ni dhok lichin no oduong', en mita achiel gi nus. Ka ng'ato golo nus, modong' no pod botiyo, mabe onge complication moro ni koro kinyal rego chiemo, kinyal golo pi, ibodieo onge. Koro ema ni mondo ng'ato chang, moko yudo infection. Koro ema mi wacho ga ni yeng'o no ema thieth mayot ma kinyalo yud kansa ni chon mayangi, itieka tieka, mabe onge complications mang'eny. To ka kansa osesudo, mochopo stage 3 kata stage 4 madwaro chemotherapy, to koro mano nyalo bedo gi complications mang'eny. Kech chemotherapy, acho gano nego kansa, yes, lakini ochako nego nyaka kuonde moko e dendi maonge gi kansa. Kech yadhno dhi e dendi te, to tij chemotherapy en nego cells
te man normal gima nitie gi cancer. Koro bonego mar cancer koro konyi, lakini nyalo nego cells mek yewi luar kata mek wangi luar. Ka en ng'ama dichuo kata ka en gi tike be luar. Yerte ginya nego nyaka mek pien. Ido ni ng'ato koro pien bedo ma dry, nyalo bedo marateng kata ko bedo marateng seche moko ko ng'ato luar. Ginego nyaka lining mar ich kata mar yo mar chiemo. Mamiyo ji ng'ok ga nikech yath nego lining. Koro nyalo absorb pi kata chiemo, koro ng'ato ng'ok kabisa. Inyalo dio bende nikech lining modong kata mar nyimbichni ma ok ne tuo kande bedo affected. Koro ng'ato dieo mang'eny. To gi complications moko mabudhe del, nyalo affect adundo, nyalo affect obo. Koro ging'eny. Koro achoga ni mondo apatna entoga jotuo nate ni mondo iduok complications kata side effects go chien. Gima important kabisa kidhi timo chemotherapy nyaka ichiem maber. Kichachoga ni yath tiji yath ok en thieth kaka wacho gande. Otemo gore gi tuo, lakini gima nyalo thiedho dendi machang dendi en chiemo. Chiemo magero del maloso del. Koro mondo iduok side effects chien, kech side effects biro nikech kuonde parts mek dendi mok tuo be kethore. Koro mondo igergi nyaka ichiemo mondo chiemo repair gi olosgi mondo gergi. Ma en chiemo maber. Okang'e ni chiemo maber chal nade Dr. Angela. Kata kamano yudo kaka thothne appetite bende thoro lal. Seche ma ng'ato ng'oko mang'eny bende chunye chido gi chiemo. Koro okang'eyo kaka ng'ato nyalo manage mano daktari. No, wamiyo jotuo yath mageng'o ng'ok. Koro wacho nyaka wa support gik moko te. Wang'eyo ni nyalo chando jatuo koyudo chemotherapy. Koro nyaka wami jotuo yath mar ng'ok, both michuoyo gi magimuonyo. Mang'eny ji kothiedh gi thiedha ng'ok no maber kata chuny maleo gi no to ok gibi ng'ok. Ka appetite odok chien, wamiyo ng'ato yath ma kelo appetite malo. Wa advise gin gicham fruits mang'eny, kech fruits be medo appetite. Bas anyisoga jotuo nate ni kik rit appetite. Kech kirito appetite to ano chiemo nyalo tami. Kik rit appetite. Ichuna kata rachni. Kech ji muonyo ga yath kata rach yath kech. Koro kata chiemo be kata winjo ko kech ok omitni chuna. Kech kichame tichango piyo moingo kokichiem. En Dr. Angela. Daktari, wach mane mogik minyalo weyo wagodo kotenre kod kansa mar nyimbich. Wang'iyo jogo monyalo mako, wang'iyo kacha kaka inyalo fwenye chon, wang'iyo kacha bende kaka inyalo thiedhe. To gima ber twagni duto te iwacho ni koyude chon tinyalo thiedhe morum chuth. Gima nok ang'eyo ni kaponono ni en yeng'o tiyang'a yang'a nus nyimbich te igolo. Kata kamano amor mokalo nikech iyudo thuolo mondo mi ikonye oganda wa kendo ipuonjo oganda wa. Inyiso mathoth kotenre kod kidieny ni mar kansa. Wach mogik minyalo weyo wagodo. Wach mogik en ni sani kata kwa ng'iyo ogandawa kata makoni to jibiro hospital koleo kagisechopo stage 3 kata stage 4 mondo ane jatuo manitie gi cancer stage 1 kata stage 2 tek. Ok anyal kata wacho ni nitie jok maneno manitie stage no gitin kabisa. Koro ka ji nyalo chiko itgi e dendgi nikech miwuotho e dendi no pile pile mondo ka nitie gimiwinjo e dendi kata en maniwinjo kiol seche te kata onyisi ni rembi ni piny seche te kata kinjo ka imoko seche moko idieo seche moko irami seche moko kuota gi gas kik ibudhi kech nyalo kata biro mondo pimni apima kata mana screening test mar chono kende mondo ne ka nitie tuo mar kansa no manyalo yudore chon kech no budhe i del kata higni 20 kapok okuot maduong' ma okelo chandruok. Koro gima duong' kabisa ni ng'at ji nyalo chiko itgi e dendgi to nyalo biro hospital ka nitie gimiwinjo ma ok kawaida mondo ka nitie tuo to yude chon mondo ji ochangi. Kech kata kibiro bang'e michulo pesa te mar timo koro wach ni pim moko mabechgi ni malogo moyud kansa ka en stage 4 to ok onyal chango. Koro en pesa moro ma familia tiyo godo lakini jatuo ok nyal survive. En mana ni dhano be nyaka tem. Dhano tem. To ka oyude chon kata pesa moro iketo to oyud tuo chon mothiedh mochango to intie kanyo nyalo dhi mbele gi tijeni.
mikonyo familia ni. Erokamano nya Dr. Angela. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi, inyalo yudi kanye wantie kanye kama wantiere ni kawuono. Sani wantie Fairmont Hospital, Tom Mboya Estate. Koro ene yo moro machiegni gi Jaramogi Hospital, yo ma opposite Jaramogi Hospital. Koro kanye minyalo yudwa. Erokamano. Erokamano ahinya. Mane Dr. Angela. Wach maduong' moaye godo kanyo ni en kansa manyalo tieko ndalo mang'eny mokalo e dendi ka ok ing'eyo ni entie. Inyalo timni tests mag kaka mag chogo, inyalo ng'i ka gimoro rach gi nyimbich koso. Wach maduong' moloyo ni chik iti ne dendi. Ne tim duto temo kelo chenro ni mokete momiyo bedo kare kaka en kare ni kamotingo nyaka daktari marwa, jogo picha mawa, director wa, producer wa, joduol kachiel kod jotaya. Waduoko erokamano makende. Ani iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.